Ramogi Radio. Obilai sub-county Maugenya timo nonro ewi tho mar manager moro mar kar logomo e gwenge mag Siaya mabende jonjore no monjo tino manyoro kendo lalo ngimane. Kalure kod ruoth ma West Ugenya location Frederick Odongo wacho ni ringre jagono ne oyudo kinyi makawuono bang' ka jonjore no monje otieno manyoro. Karl Max Omondi, around 24 years. Ban ma wono petrol station ma ora lego, no kita ka manager mamare management station sri. Koram petrol ne enmotum sa this collection of hard ni banana. Kore was now on his way from Kuala to Ratado. So what ko chuko ba mbili kanya. What happened exactly ngamonga yongeni kechono na kama ile marani barabara. Kwa pinona ngumili manulu ngo police ko chuko ka mo identify. Ai barabara to pikipiki ne karo nwanka olware mitaro mane ba ndara watu mane mabedo kilowegi